kod Siaya Town. Kopogre gi kaunti ma Siaya tiri nyaka kaunti ma Migori. MCA ma North Kanyamkago George Omamba kod mano mar West Kanyamkago Peter Mijungu ne omonji kod kweth mag ojende e od bura ma Migori odhiambo ma mnyoro e gino mitudo gi chopo margi e limbe mar jatend piny William Ruto e gwenge mag Uriri juma mokalo. Juma nigi mathoth e monjno manotimre e od bura ma Migori. Bang' bedo kod yweyo ma jumbe ariyo, MCAs mag obone ma Migori ne oduogo mondo dhi nyime kod twak margi e od burani. MCAs gi ne omolo e od burani kendo ne ochako twak margi kar 8:30 mar odiechieng'. E seche ma twak ne dhi nyime, MMC ma North Kanyamkago George Omamba kaachiel kod nyawadgi ma West Kanyamkago Peter Mijungu ne owuok oko matin mar timo lalruok. Mae seche ma kwethno mag ojende ne opiyo kuomgi kod gocho ka bendo bila ema ne oresogi. They planned to attack us. I tried to seek refuge in the clerk's office. That is where I stayed for the rest of the time until the police officers came to evacuate me. Bunge e kama obedo uriti ma oloyo kamora mora e piny ka. To ka koro ng'ato nyalo access magowa e bunge, matiende ni kar ng'ani kata yudwa kamoro to nyalo gowa. MCAs ariyogi mowuok e sub-county ma Uriri mane oyudo gocho wacho ni monjgi obiro kaluwore kod okang' mande ne gikawo mar chopro mane obagi kod jatend piny Kenya William Ruto e sub-county ma Uriri. Kama noornwa jonjore moko mondo obi ogowa kendo gin mana joma wang'eyo. Tegowa nikech weche moko ma wasebedo kwa highlight e bunge ma samoro ok dhi maber kendo wadwa nodhi maber. Tegowa nikech nyocha warwako president Uriri manokelonwa dongruok kendo ne okel siasa. They are aware. These are rumors that have been going around that since the president of the Republic of Kenya came to Uriri, there was a scheme to remove some of us from committees. MCA no North Kanyamkago George Omamba wacho ni monjgi en gino machal ka gima ne opangi ka wacho ni kata seche mane ochopo e od burano ne ochich. Ok nyal gowa ni nikech wa welcome the president to security bende ok dwa miyo wa proper care mane idwaro. Ne wa report wachni kane wawinje onge action mane okaw. MCAs bende koro sendiko dhoggi ka obila oramo ni koro kata gogi tok gibiloko chung margi. How not? Ere kaka dang wawe moko deal gi MP wa. So samoro the award na I need to be there. Samoro the award Mheshimiwa Mijungu needs to be there. Koro yoro wa jogo mondo biogowa. No amount of intimidation will make me to fear discharging my duties as a representative of the people of West Kanyamkago. Huko walipata watu kama 50 ambaye hawatoshi kuwa compound ya assembly wakiwa huko na waka-attack MCA moja anaitwa George Omamba, MCA North Kanyamkago. So walimtupia mawe kapiga kichwa, lakini askari wakiwa hapo wakazuia. Hatua itachukuliwa kwa ile watu waliweza kuingia huko watakamatwa. Etwak margi e kinde limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori, MCAs gi ne oyango ne gisiro jatend piny Kenya. Od burani ma Migori bende ne ogolo ward ma Central Kanyamkago Unisodi kod man ma North Kamagambo Collins Osewe e bedo jokanyo mag aputno mar speaker ma bende ong'ere kaka speaker panel. MCAs ariyogi ma bende ogolo lemoni bende ne ochopo e romo jatend piny Kenya William Ruto e gwego ma Uriri. Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogre gi manya kwa Ramogi en ni riwruok mag